Erokamano nyako Ramogi kuom yiero Ramogi TV kaka tesen makelo ni weche manyien kinde ka kinde. Waikore makare gi weche manyien mag migago mabiro ni achiel kachiel e thuolo ni kowuok e log tich mar kar fwambo maduong' mokalo Communication Center Nairobi. Mokwongo thuond weche. Romo mar poro wach ewi dongruok pinje Afrika odonjo odiochienge mar ariyo e kar romo mar KICC Nairobi kawuono. Obila osechako timo nonro ewi nek mar Alice Rianga, ma en japuonjre manie hike mar ariyo e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Bondo. Jatend piny Uganda Yoweri Museveni chamo muma kaka jatend pinyno e nyasi mobagie boma ma Kololo. Arwaki ni machiegni, nyinga Milton Ochieng'. Jatend piny William Ruto norwako jotend pinje mochopo e pachoka e romo mar Africa Summit e par jatend piny e chiemo odhiambo. E nyasino, kanyakla kod nyawadgi ma piny Ufaransa Emmanuel Macron ne gimedo jiwo tudruok makare mar pinje Afrika. Jael Lieta nigi ler mathoth. Achiel kachiel, jotend pinje mopogore mag Afrika molo e par jatend piny Kenya e boma ma Nairobi. Kanyakla jatend piny Kenya William Ruto kod min ode Rachel Ruto rwako gi kichako kod jatend piny France Emmanuel Macron, kendo kanyakla girwako jotend pinje mamoko. All rise. Jatend piny William Ruto e romoni opako tudruok ma otegno ma pinje Afrika osebedo godo moting'o mag ohala. Though we come from different nations and experiences, we remain united by a shared commitment to an Africa that is prosperous, resilient, inclusive, and sustainable. As Kwame Nkrumah wisely reminded us, the forces, and I quote, "the forces that unite us are intrinsic and greater than the superimposed influences that keep us apart." Jatend piny France Emmanuel Macron bendo jiwo tudruok pinjegi kanyakla kod okenge ma pinyno oketo mar konyo dongruok margi e sekta mopogore opogore. Africa and Europe need to go forward and walk together, and we want to be proud and committed actors. And in turn, I would like to raise my glass to the friendship between Kenya and France, to friendship between the African continent, France and Europe. Macron bendo opako kaka opango romo ma Africa Summit kosiro jip mag weche twak e tieko chochni mokwako pinje moko mag Africa. This renewed partnership is the best way to deliver new concrete solutions for dialogues, growth, prosperity, education, health. So I'm very proud to be here, and I want, Mr. President, dear William, to thank you for such a perfect organization, for inviting you here with the First Lady at your table, and for gathering the whole continent and so many representatives of the different fields of this relation in order not just to celebrate, but build concrete results. Romo mar ndalo ariyo mar Africa Summit dhi mbele e kar romo mar KICC kama twak mopogore timore motelo ne rumo mar romono mar ndalo ariyo odhiambo makawuono. Jailieta, Ramogi TV. Obila ma Bondo osechako timo nonro ewi nek makoch mar Alice Rianga, ma en japuonjre mar higa mar ariyo e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga Bondo. Alice noyud ringre kojwang' e bungu mar Barkowino e sub-county ma Bondo, kaluwore kod jalup komanda mar obila e sub-county ma Bondo Robert Aboki. Achich maduong' mitudo gi nek makamano osemaki kendo irito chwale e doho. Magi biro e kinde ma familia kod anyuola ma nyadendi Alice Rianga to kwayo obila mondo rutimo nonro mapiyo ewi nek makamano. Watudore achiel kachiel gi jafwambo marwa Steve Biko mantie alworano mondo miwa mathoth. Biko, inyalo nyisowa ni to nyaka sani nonro osechopo kanye, to obila wacho ni ang'o mane nyalo miyo gima kama timre? Biko. Erokamano ahinya Milton. Abiro achiel kachiel ka wuok e sub-county ma Bondo, ka mana kaka iselero no ero en
nek makoch ma kata masemanya timore ma pod oweyo chuny oganda kod buok mokalo bang' ka japuonj miyo sayang nyinge kaka Alice Rianga mani ni ike mar ariyo mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga University main campus mayudre Bondo nyocha oyud ringre ne ka ojwang' e bungu moro mayudore e familia mare noyuoro mondo orang kama nonro osechopo kama obila osechopo gi timo nonro kaluwore kod wach mar nyathi ni kabe man ka Alice Rianga japuonj mane ike mar ariyo kendo timo somo nero mar bedo japuonj. Kata kamano chieng' mare Chad wuode maduong' nogochone to man koro odira okalo penje ni to bende seloso gi nyathi ma Alice Rianga. Kata kamano jaduong' ne giloso ariyo, kata kamano ne giloso mana wuok tich mar juma mokalo ma mano en chak juma, to wuode maduong' ni opimo ne ni nyathi ma Alice osebedo ka onge chak tich ang'wen mar juma achiel mane gilose kod wuon mare ni eri. Ka bende kata mana japuonjre ma gidokodo owadgi no nonyiso wuon gi ni japuonjre no osegocho negi dala kanyo ka nyisogi ni Alice osebedo maonge. Ma eri nokelo chachni, nokelo mutni e itgi. Kata kamano nok gi malong'o ni to Alice dine bed nodhi kanye, simbe ne kanigoyo ne ok donji. Koro ma eri Nixon nodhi karomo chieng' Sabato. Koro kaluwore gi nonro mwayudo kuwuok kuom jalup komanda obila ma Bondo mano iluongo ni Murkomen onyisowa ni kata olero ni chieng' Sabato ka giyudo ripot ni nitie jogo eko mane oriko ni e bungu ma Barkowino kanyo, kane gin mana wakeini mane moto ne gidhi kanyo ma yien ema kuom hawi marach kata hawi ne gipo ka girado kod ringre ni, kendo ne gigoyo ripot ka obila. Gino manomiyo obila ma Bondo oringo modhi kanyo bungu ma Barkowino kanyo kaka ema ne yudo ringre ni eri. Kata kamano gi kinde no fwenyo ne ok giyango ni madine bed ringre mar ng'a, nikech ne ng'ata mane nitie kanyo kata mano osegolo ripot. Koro kanoromo to nyako manodak gi Alice ni eri manodhi ogolo ripot ka obila ma Bondo kowacho ni nyako ma gidak godo oselal kuom kinde malach. Ma eri nomiyo nyoro obila nochako timo nonro molimo kama nyako no nodake, kendo kane gichopo kanyo to nopim negi lewni ma wuok korwako kanyo ero, kendo kanodhi molim mochari ma Bondo kama nyos kane ringre no, to wuon mare ma en Richard Rianga wacho ni kata mane nobedo gi tich matek kabisa, nobedo gi tich matek mar yango ringre ni eri, nimar ringre no nobet ni kod alama mathoth manyiso kaka ranyisi mar kaka ne ochandore kabisa mondo mi eko gikone wit ngimane. Koro nok obedo gi tich mar yange, to bende ringre no nosechako kethore. Kata kamano bang' rango dend nyathine kuom kinde malach, norango ni en nyathine. Kendo gi sani achich ma koro gi sani eri wageno mana ni achijni eri dhi chwale doho justo mana mondo mi ratiro nen obila chenro mar timo nonro. Erokamano Steve Biko, wabro duogo iri bang'e mondo mi wayud mathoth motudore gi nek ma japuonjre no ma jahiga mar ariyo. Ka wadhi nyime en ni romo mar poro wach ewi dongruok pinje Afrika odonjo odiechienge mar ariyo kawuono e kar romo mar KICC Nairobi. Jatend piny Ufaransa Emmanuel Macron kod jatend piny Kenya William Ruto tayo romono moyuorie kod jotelo ma pinje mopogore opogore kaachiel gi jotelo mamoko mawuok e pinje mag Afrika kaachiel gi joket mwandu. Wadhi ane kura achiel kachiel wawinj ane kako dhi nyime. Our country is strategically positioned as the gateway to the East African fast-growing economic bloc, supported by a strong and expanding domestic market,
world-class logistics anchored by the Port of Mombasa, and of course the standard gauge railway, which we are now extending all the way to Kampala and to Kasese at the border with DRC, and of course our very skilled Kenyan workforce and a stable and friendly business environment. We are taking deliberate steps to strengthen our pharmaceutical ecosystem. This includes enhancing the capacity of our national regulatory authority to achieve World Health Organization maturity level number 3, thereby ensuring global confidence in the quality, safety, and efficacy of Kenyan manufactured products. Nyasi ma chamo muma ma jatend piny Uganda Yoweri Museveni e tielo mar 7 dhi nyime alap mar rombe Makololo e boma maduong' ma Kampala. Nyasi ma kamagi notimore ka Museveni ande noyombe yiero manotim e dwe mar 1 kama koro dhi tayo pinyno nyaka higa 2031. Moko kuom jotelo mochopo e nyasino onywando jalup jatend piny ma Kenya Ngire Kithure Kindiki e kind jotelo mamoko. The Chief of Defense Forces and in our country. We are aware Yoweri Kaguta Museveni swear in the name of the Almighty God that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution. So help me God. I, Yoweri Kaguta Museveni, swear in the name of the Almighty God that I shall faithfully exercise the functions of the President of Uganda and shall uphold, preserve, protect, and defend the Constitution and observe the laws of Uganda, and that I shall promote the welfare of the people of Uganda. So help me God. Ng'ata achiel manomoko e orofa manolwaro otieno manyoro e kadak matombo ya Kisumu gikone to nowuok ka ngima kendo koro dhi nyime gi yudo thieth ma kagi kacha e od thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral. Janeno manego orako manyaka sani apikone pod okwamo e orofano kod jodak makanyo olero ni masirano notimore apoya kar sa 2 mar otieno tok winjo yiengni mar piny, gino ma kata kamano noweyogi kod buok malich mokalo. Bende giyango ni jarito mar dalano mane omoko e orofano kuom seche bang'e noresi kar sa 9 mar okinyi ka piny norugodo kawuono kendo noring kode od thieth ma Jaramogi Oginga Odinga. Koro gijiwo apisas mochung' ne rango gedo mag ute mondo mi orido kanda e tijgi mar ng'iyo jogo eko ma ok oluwo yore mag gedo kako puodhi. Moro sa 2 to wawinjo ka gima piny yiengni. Bang' thuolo matin to wawinjo gimoro muoch matek ka watemo ringo ne wayaw dhot to wayudo ka oko en buru lilo makata kamineno onge. Watemo yaw dhoudi machien mambele otamore. Koro watemo go yaw dhot, buru odonje ot mothung'owa gi nyithindo manyo chuno ni koro wawuoga kodgi oko. Onego bed ni ot kata kigere kata kana osetim approval to onego bed ni inspection itimo regularly. Kendo reports mag inspection go nego kaw ma serious mabed implemented. Nikech odni osekaw higni mang'eny, ok en gima nyocha ger nyoro, osegere aming'a. To chien kae nawinjo ka jirende na complain ni odni jogi karabati pillars. Ineno. To ok ne wakawe ma serious, ok ne wageni karabati pillars gi nang'o nikech ne wano ka en ot mosega betie. An pikipiki na pod odong' pod ntiere boy kanyo. Ng'at mane ntiere kanyo mane en caretaker embe no moko kanyo mobet kanyo ka 9 otieno emodugo wuok kende Banka County gi Red Cross obiro temo konyo ma giwuok kendgi gimoro sa 8 otieno
ni kanyo riski mok ginyal donje gi kata gimbe gi hatarisha maisha gi. Seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda okwayo oganda mondo oyier jotelo mosenyiso dongruok makare kolose Ombei Wode kachung'od bura ma Muhoroni e kinde mano chwalo chiem kony ne anyuola ma pi oula norocho ngimagi. Ojienda nowacho ni telo makare kendo mar adier en mochung' gi jopiny e ndalo ma chandruok kendo makelo yore mag resruok kosingo mar ng'iyo maber mar alwora. Bende nosingo chiwo basaris mag somo ne nyithind sikul 50 mawuok e wodno kokwayo jodak makono mondo silwedo jatend piny William Ruto e yiero ma higa mabiro mondo dongruok mathoth omed chopo n'oganda jo-Nyanza. Ya siasa ko biro ipenji na ng'ome setimonwa. Ipenji na ng'ome setimonwa. Ka wachungi nyawa ng'aya manyar dala ka e ODM to waloso makech wang'eni President Ruto tiyo ne jopiny donge. Dong Ruto tiyo ne jopiny. Otiyo nikech okelo SHA donge. Otiyo nikech nyicha higa mokalo 2 ni Ruto osendiko jopuonj 100,000. To kendo moko ama na gweng'u kae ka okia. To an kaka jatelo atiyo gi sirikal nikech ang'eni sirikal ema kelo gimoro thur kae. 2027 abiro ka to kabiro ka nabiro kwayo kura e yo manono ni miyauru kura. Abiro ka nyisou gik masetimo Kisumu County ka. Sani waketo pesa mang'eny ka sirikal. Waloso ndara mowuok Muhoroni Junction ochomo Mamboleo. Biro yawo iye ka. Dong mano ng'e mano. Jodongo oganda Mulembe okwayo riwruok ka gikwedo pogruok mosebedo ndalo mathoth e kindgi ka girito yiero ma higa manyien. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod jatend jotend migepe Musalia Mudavadi kwayo teko mar yuyo siasa kendo nyisogi yo ka gigeto mar keto oganda Mulembe kanyakla mondo mi gibed e ler e yiero mabiro. Ka gilose boma ma Busia, jolup riwruok mane Busia for Real Change nolieko ni gisebedo chien kuom kinde malach kaluwore gi telo marach ka gijiwo jotelo mag gwengego mondo bed kanyakla mar konyo oganda e ndalo mabiro. Kwa watu wa Busia nimekaa nikaona shida ni moja. Ninanifuata tu tena. Unapata makabila. Wahayo, Wabunyala, Wateso. Hilo jambo likitoka Busia tutakuwa na uongozi mwema. Unapata kwamba kama Mteso amechukua anataka tu Teso ndio anataka iendelee. Muluya akichukua Muluya anataka apambane na mambo ya Uluya. Wakati huu Wateso na Waluya tuko kitu kimoja, itakuwa ni Busia moja. Natembea mahali we iko. Uliza mandugu zako wakina Mudavadi na Wetangula. Sasa wakuachie, wakuunge mkono, muje mtembee kila sehemu, muunganishe Waluya wawe na kura moja, sanduku moja ambayo itafanya tupate viongozi ambao tunataka. Ikiwa tumewachana, wengine wanaenda huku, tayari saizi unaona tuna mirengo mingi. Hasa tuseme ukweli, hapa Western kama gavana wetu wa Busia unasikia ako kwa mrengo wa Oburu. Gavana Fernandes Barasa ako kwa mrengo wa Oburu. Lakini kuna wengine kama ndugu yetu Sifuna ambaye amejitokeza vizuri. Mbona tunaulizana, mbona tusipatie yeye, tumuunge mkono, tusupport yeye ili yeye asimamie sisi katika Western kungangania hali ya uongozi wa nchi. Nyakoromogi en thuolo mar kawo yweyo mokwongo e chenro mar migago. Wan gi mathoth mabiro bang' ma to mokwongo ne dhi e yweyo. Wan gi moko kuom ote ma bende moko kuomwa oseoro ka. Sara Singa mar wang' neno erokamano ahinya. Iwacho ni iwinjo news e makare. Felix Onyango nyakwar Nakuru. Iwinjo migago mos ka intiere Migori County e gweng' mak Nyamita. Kaeto jadolo ma Martin Ochieng' mar Wea migago choponwa e yo makare. Ni Okampo kutoka Oyola. Ninasalimia Dorcas tuko Kisumu County, asante sana. Kaeto machielo Lawi Wuoda Dore mar Rinya wacho no nenro Ramogi TV yo makare. Koda machielo bende wacho kani Moses Osaso kawuok Bware Uriri wacho ni ane chenro kendo biro nwa e yo makare. Wakaw yweyo matin waduogo bang' thuolo machuok.
Are you a truck driver? Do you have over 3 years experience and a valid license? M. Ajira is looking for you. We are recruiting over 400 heavy truck drivers below 45 years of age for immediate deployment to Saudi Arabia. Secure your future with a salary of up to 130,000 every month, inclusive of mileage bonuses. Interviews will be held in Nairobi on the 11th, 12th and 13th May and Mombasa on 14th, 15th and 16th of May 2026. Visit www.m-ajira.com and apply to secure your interview slot. Slots are filling fast. M. Ajira, your gateway to global opportunities. Penje bende nitie gimoro amora ma mama osiwachoni. Ing'eni wayo ok biwinjo marach. Ok nyalre. Ino kineno kaka en nowuoyo ne pari to onge ketho. Gima notimre kanyo ne en mana accident moro matin. Jaloka akasikiza tune mari D *860 *417#. Ramogi TV eod jothumbe duto. Machiegni kendo duond bura mar ODM koro yawo thuolo ne ji mageto chung'e kombe buora e Thurka kod otiko mar duond burano. E oboke ne ute mag fwambo weche mochweyo kogno kod jakom mar bod mar yiero Emily Awita, ODM okoni kotenore kod chik mar chama namba 61 matayo weche mag yiero gin thuolo ne ng'ata ng'ata. ODM oyango chiwo thuolo ne ji mageto laro kombe kaka ten piny, gavana, senate, jaod bura e kaunti, jaod bura mamalo kod MCS mondo chwal kwayo margi mar manyo thuologi kod otiko mar duond burano. ODM bende olero ni kwayogo ibiro chwal kokalo mbui mage kapok ochopo tarik 30 mar dwe mar auchiel higani. Kata kamano giyango ni ng'ata ng'ata nyalo bedo ni ondikore kaka jokanyo ema ibiro yienegi chwalo kwayo magi. Jodak maka chung'od bura ma North Mogirango mande ne wuotho kuom seche mathoth ka gidhi dwaro kony mar sirikal oyudo fungruok bang' yepo mar apise mag tudruok kod yore mag tich manyasani eka chung'od bura noero e okang' mokwongo. Jaod bura ma North Mogirango Joas Nyamoko ojiwo jodak kaachiel kod rowere mar ka chung'od burano mondo ti gi yore makamago mag tudruok manyasani mar yudo tije mag sirikal kod timo tije e mbui. Bende romono apisi mar ruoth manyien ma Bokisaba noyaw ayanga e gwenge machieri mar kelo tije mag sirikal gi arita kwe machiegni goganda. Tuko na ICT hub. This is one of the plans that the Kenya Kwanza government said that we must implement in all the 290 constituencies. So ours is ready now. It's just only to equip it to make sure that our people are able to get a place where they can, access internet and even have these facilities. Number 3, tumekuja hapa kwa sababu ya ofisi ya chief. This is not the first one. We've done quite a bit of the same. But this chief who was promoted the other day requires a place where she can attend to people and so that she's able to, implement her mandate. Hii ofisi ikiwa hapa inaoneshana there's government presence.
pia it's a show, is a symbol of accountability, progress, and therefore we really appreciate Mheshimiwa who we work very closely together. Kwa hivyo kutuletea hiyo ofisi mahali hapa sio tu chief peke yake, the government yenyewe imekuwa digital, and therefore so many things, applications and the like tunafanya digitally, and therefore I'll urge the youth make good use of that ICT hub. Imekuja karibu na sisi, now we don't have to go to the various cybers mahali mbalimbali. Jiario motingo derep lori moro obila omako watiwo mos kendo wabro chako sigana no kendo ka wadokia sigana no en jiario motingo derep lori obila ma jiario ka motingo derep lori kod jariemb boda boda omaki kanyo no tok yudgi ka giting'o piende punda maromo tana 16. Jalup Komishona ma Mwingi West Rukia Shiteti owacho na achijego nogolo pien punda go eko e gweng' ma Kithioko kiterogi Nairobi ka gionge otese mag puoth. Ji ariyo go eko wacho ni ibiro chwalgi e doho kendo ibiro tim piende punda go eko, ibiro kaw piende punda go eko mondo yang kama giaye. The consignment was being ferried from Kanyonyo, from a go down in Kanyonyo, where we are having where we suspect illegal activity of slaughtering donkeys. Or further to that, we suspect that the donkeys are being slaughtered elsewhere across the country, and the hides are being ferried to Kithioko. Wakati mama akipoteza punda, anapoteza maisha ya boma. Maisha ya boma ni kama watoto wanaacha kusoma, wengine wanatoroka juu ya ile kazi wamewekewa kwa boma. Punda anasaidia kazi mingi sana. Sasa punda ikiendelea na kuchinjwa, na vile punda anazaa kwa muda mrefu, hakuna vile tutakuwa tuna kitu ya kufanya kazi nayo. Joma chuo mamin utegi otho e gweng' ma Chemelile County ma Kisumu koro ywak ni sirikal osejwang'ogi kuom thuolo malach ka giwacho ni giyudo pek e rito familia mamagi. Ka giloso e kinde chenro mar konyo joma chuo mamin utegi osewito ngimagi mane obagi kod jagoro mongirore migawo mar arita Dr. Raymond Omolo, joma chuo go wacho ni giyudo pek e kawo ting' mar rito familia mekgi kod manyo yore mag yuto mar pidho nyithindo. Ne gilero ni kopogore kod achiedh nade mar nok mar pesa, bende gikale achiedh nade mar dagni mar paro, ahinya te seche ma gitemo kawo ting' mane timo kod min utegi. Gikwayo sirikal mondo migepe mopogore opogore onywak lwedo mar siro chenro mag konyogi. Ninaamka saa 10 ndio nipikia watoto chakula aende shule, alafu mimi niende kwa kazi yangu. Hiyo ndio mimi nafanyanga kila siku kwa hao watoto. Hata saa hii yenye niko hapa ni lunch. Niliwaachia hao watoto nyumbani. Lunch kama nimeshatengenezea hao. Niko peke yangu, hakuna mtu mwingine. Nilibaki tu na hao watoto. Alikufa mwaka jana, mwezi wa 5 kama hii. Mpango yangu ni kulinda hao watoto, akae watu wakubwa. Nimeachwa na bega langu tangu mwaka 2024 mwezi wa 9. Na huyo bega langu ilikuwa ni figa ambayo Wajaluo wanaitwa kendo. Sasa hivi mimi sina figa, niko peke yangu. Sasa niko kwenye mazingira hatarishi, sio magumu kama kipindi kile. Sasa hivi niko kwenye mazingira hatarishi, sababu hata mimi sijui kuingia kwenye figa nikapika. Naomba tu chakula. Umefurahi kusikia habari ya widowers. Ni heri tuungane, tupate kikundi kile ambacho tunaweza pata fedha la kutunza. Sasa tumekuja tuweke hiki kikundi kwamba wazee wapate mahala pa kuketi na kuzungumzana na kuongea. Kwan ma nyithindo matindo mayudo thieth makare osiptal maduong' ma Msambweni e kaunti ma Kwale omedore kowuok 39 nyaka 90 dwe ka dwe. Mari en kaluwore gi yepo mar karito nyithindo manigi nyalo mar rito nyithindo 55.
Edith Mwasi, ma en laktar maduong' e osiptandno, wacho ni kar rito nyithindogo machon ne nigi nyalo mar ting'o nyithindo 13 kende, gino mane kelo dhungruok mag nyithindogo, kendo ma ne okelo yot e landruok mag tuoche mopogore opogore. Gavana ma Kwale Fatma Achani owacho ni Ten County no oseketo tim yore mag bero sekta mar thieth mar neno ni jodak makono oyudo thieth maonge ng'ikruok moro amora. Mpaka sasa nashukuru walichowasipa paka kazile oxygen ndogo, tutaanza kwanza kumwa vizuri, wakaangalia mambo ya tumbo maana ilikuwa linjaa, aende ultrasound ilijulikane ina shida gani. Tena ultrasound ilifanywa hapa kuonekana hana shida yoyote. Kulikuwa na congestion sana hapo ndani. Watoto tulikuwa na zaidi ya 300% capacity. Congestion inaongeza issues, infection. It was not conducive kusaidia hawa watoto. Hata deaths za wamama kukufa kwa sababu ya bleeding imereduce. Kitu kingine tunafurahia sana, sisi kama maternity tumefaidika sana kwa hii blood bank, hii satellite bank. Tukiwa na emergency, mama amebleed sana, tukiomba damu inaletwa. Katika mambo ya afya, serikali yangu imepatia kipaumbele. Ndio sababu tumetoka kutoka facilities kidogo mpaka sasa hivi zimefika 170 na kitu. Na katika facilities nyingi tumejenga maternities, tumejenga nyumba za wahudumu ili services ziwe zinapatikana kila wakati. Ochumi manyasani mar mbui oyang ni en gima konyo e chenro mag dongruok e romo manyabathe mar Africa Forward Summit madhi mbele Nairobi. Jatend migawo mar tudruok manyasani William Kabogo owacho ni keto mwandu e sekta ni biro konyo e bero chenro mag pinje mag Afrika. Jatend migawo mar teknolojia e pinje mag Ufaransa Claire Chappers ojiwo ne en saa makoro weche onego keti e yore mag mbui kaka yo achiel mar neno ni dongruok omedore e gwenge mag Afrika. Economic transformation is not driven by policy alone. It is also driven by business that are building products, serving customers, creating employment, and expanding into new markets. And so we share similar challenges, but also similar vision, as President Ruto put it earlier today, that we're not deemed to look east or west, but we can look forward. But to do that, we need to work together. The creative industries are not a luxury reserved for prosperity. They are engines of it. They create jobs, they drive tourism, they shape global perceptions of our continent, and they also seed the cultural confidence that produces the kind of founders we celebrate today. Obila ma Kariobangi ondhiyo kendo wang'o masinde maromo 25 mitiyo godego punda ma ok opuodhi. Jalup County Commissioner ma alworano Thomas Bet nolero ni gitimo apedhano kanyakla kod obila mag alworano kosiemo joma timo ohala no mondo manya machielo yo machielo mar yudo nweng'o. Omedo ni ohelni makamago oserocho arita e gwenge ma Kariobangi North kamoriwo kuo mag simbe, uso mag yedhe mamero ji kaachiel koda mayo jodak mwandugi. Bendo jiwo rowere mondo mi omany yore mamoko mopogore opogore mag yuto kendo weyo goyo punda maketogi e midhiero mathoth. Embakasi wa sub-county ama kaunti ndogo ya Embakasi Kaskazini. Tuko hapa siku hii ya leo katika harakati ya kuteketeza mashini hizi za kamari ambayo tunaitwa vinyonde, ambayo imenaswa na maafisa wetu wa usalama ikiongozwa na OCS wa Kariobangi North, ambayo tuko hapa kuzichoma hivi leo, na tuko hapa kukabiliana nao vinyonde pamoja na wale ambao wanashiriki katika kuuza na kupea watoto wetu madawa za kulevya. Tunakabiliana nao. Hii ni onyo kwao. Leo tunachoma mashine 25 ambazo ziko hapa. Tunarai wenzetu kote kote kwamba tuweze kushirikiana kwa pamoja ili kuangamiza vitu kama hivi ambavyo vimetuharibia jamii. Serikali ya Kenya
iko na mikakati mzuri ya kukabiliana na wao. Tunatumia maafisa wetu ambao unaona hapa, na tunawashukuru kwa kazi mzuri ambayo wamefanya kutafuta intelligence. Moko kuom jotelo ma josiasa e kaunti ma Nyamira koro ywak ewi medruok mar kuong' ma ok opuodhi kod yedhe ma mero ji e kaunti no, gino ma giwacho ni nyayo nok mar arita kwe, nek kod bembo. Ka gilose romo mopogore opogore kod jopiny e kuonde chung' od buche ma Mugirango North kod South, jotelo go kwayo migawo mar arita e kaunti no mondo rit tole wach mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi kod yedhe ma mero ji mondo mi gikony e tieko achiedh nade mantiere e alwora makono. Bende gikwayo jodak makono mondo tudre gi migepe mochung' ne arita kendo gigo lipot ewi jogo ma uso kuong' ma ok opuodhi kod yedhe ma mero ji kaka yo achiel mar konyo kedo kodgi. Watu wazuri wale ambao wameonekana walevi kupindukia, wamekuwa wagonjwa, waletwe wakusanywe pamoja, hata wapelekwe waende kutibiwa. Hizi pombe haramu ambazo zinapatikana katika hiki kijiji, hivi vijiji vinavyotuzunguka hapa, mnaweza kushare hayo maneno na viongozi wale wametoka katika administration, the security sector, ili wapate kuchukua hatua. Nao wafanye bidii, viongozi machifu wote, deputy commissioners, county commissioners na county commissioner wote wafanye bidii ili wahakikishe ya kwamba watu wetu wako salama, na usalama unahakikishiwa watu wetu. Waepushwe na pombe haramu, nyinyi mfanye crackdown. We cannot have peace when we have the issues of illicit brew, bank peddling and the like. And therefore, I have directed the chiefs, the ACCs, that we must conduct intelligence-led raids. Ya kwamba sio kwenda tu kupigana na pombe haramu, na hakikisha ya kwamba mahali pale ambapo wanaenda watakuta wenye kutengeneza pombe ama ni vendors. Sometimes it's not even the brewers themselves, it's the vendors ambayo inatoka mahali kwingi, such that wakienda mahali pale they will make arrests. Tiyo asasa gi yedhe ma mero ji kelo chandruok maduong' ne rowere, kendo dwaro nitiere mondo mi sirikal, jonyuol kod jokanyo duto nywak lwedo e neno no ked kod wach mar yedhe ma mero ji. Koloso e kinde nyasi mar iko jaluo ruoth ma gweng' ma Kachonge e kachung' od bura ma Kabuchai, jagoro maduong' matelo Beverly Opora koro dwaro ni mondo mi jotelo duto otim tijgi e yo makare ma neno ni okedi gi yedhe ma mero ji. Heshima Fred Wabomba na mke wako Mheshimiwa, toka mwaka wa 2017 Sir PS Dr. Muhwana, hakuna location ama sublocation katika Bungoma Central Sub-County ambayo iliwahi wekwa katika gazeti rasmi to be gazetted or to be operationalized. Kwa hivyo ningependa kushukuru sana waziri wetu aliyekuwa Professor Kindiki na pia PS wetu Dr. Raymond Omolo. Bungoma Central tuliweza kugazette sub-counties 13 na locations 6. Tumeshukuru kwa nafasi ya kupata assistant chief wa hii area. La pili, tukiwa hapa Kachonge Primary School tumeleta miti. Siku ya leo nimekuja hapa na miti ya matunda, miti 2000, kuhakikisha ya kwamba vile mvua inanyesha tupande miti vile kulingana na mpangilio wa rais wa kupanda miti bilioni 15. Kwa hivyo leo nimekuja hapa na miti 2000 ya matunda ambayo tutapanda kwa hii shule na pia kwa shule ambazo ziko karibu hapa na sisi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi oketo lero wi paro mar chik omenda ma 2026. Mbadi wacho ni fuoni mag paro mar chikno oseloki ataro gi moko kuom jogo make e mbui kendo ok nyis adieri mar wachno. Mbadi wacho ni onge osuru manyien moketi ne simbe mag ong'we yamo kata e chupni mag pi. Bende olero ni osuru mar lewni mag mitumba en mano moketi kaluwore kod winjruok mar johala mane dwa ni nywandi osuru margi kanyachiel kendo ng'ade dichiel. Mano wacho ni en nyiso ni omed osuru mane lewni go kende. Walter Nyambaga nigi ler mathoth. Olose log tich mar omenda boma maduong' ma Nairobi. Jatend migawo mar omenda John Mbadi olero ni johand mitumba ni kik bed kod kiondko ni weche moko mipilo ni sirikal dhi lodho osuru kuomgi machwe
gino magikoni nyalo ngunyo elo wala no piny kendo hinyo menyo margi e chiro magikomba. Hii maneno ya mitumba ilitokea, wale viongozi wa soko ya Gikomba walikuja hapa wakakutana na mimi together pamoja na watu wangu, watu wa budget, fiscal and economic affairs, tukajadiliana, tukaongea na tukaagree ya kwamba watu wangu watakaa nao pamoja waone ni mabadiliko gani tunaweza weka kwa finance bill ili wasaidie kusimplify taxes ya kulipa, na hivyo ndio imegenerate hii proposal ya kusema badala ya kukuwa na taxes nyingi tuweke tax moja at the point of entry. Wakati wanaingiza vitu ama bidhaa ndani, wanalipa tax hapo na wanamalizana na maneno ya kulipa ushuru. Mbadi olero ne oganda ni kik ber kod luoro mar ni duol mar KRA ok bi menyo kaka gitiyo kod simbegi e chwalo omenda ka gitiyo kod M-Pesa, kendo koni kata osuru mar simbe mawuok e pinje maoko ibiro dhi tama kare. M-Pesa is not income. Kwa hivyo hakuna mtu atafuata. KRA hawawezi fuata wale ambao wanatuma pesa kwa M-Pesa. Hakuna bei ya simu itapanda kwa sababu tumetoa taxes yote tukaweka tu tax moja. The law is wide. It actually says that the commissioner can get information from everywhere and anywhere as long as it is for tax purposes. So it is very prescriptive. Now, what the KRA has done is, having checked with other jurisdictions, when we ask them, how do you get this information so that you're able to analyze and assess? Because in our side there'll be restrictions from the Data Protection Act, there'll be restrictions from different sources. Now, what these jurisdictions will tell us is, tax is not a private affair. Badi okwedo jok moko ni tuche kod weche mondo miyo mien chilo kuom paro mar chik mar omenda melo fere kod auchiel. Anybody, please get the bill, get my bill. Stop giving me many bills, many finance bill. Finance Bill 2026 is now out, published by the National Assembly, and let us engage constructively. I hope this year will not be a repeat of last year, where I was asked so many questions on fake bills. Migawo mar omenda okwedo weche mipilo kendo lero ni lai mag loso budget muting'o sidho lai mag budget ma olieki e kod migawo mar omenda, rango chal mar uchumi kendo bedo kod jo sekta duto kod jokanyo. Okoni nyaka gwelie pach jopiny marango kuonde ma idwaro timie lokruok kapok ochwale ne od bura mondo mi orange ka bende inyal kale kosetimone lokruoge kata oyo. Gikone, jatend migawo mar omenda some nyim od bura kendo ikete tim kinono kaka bajet notiyo. Badiko ni okenge moketi en mar medo choko osuru mondo adita sirikal opong' ok yak osuru kuom japiny. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Obila ma Nairobi othiro ng'anyo manerik dhi nyime ka geto chopo kar romo mar KICC. Obilago bende ochuno mondo tigiro malungo wang' mar keyo jong'anyogo mane pingo mokalo wach romono e kinde ma pinje mag Afrika gi Ufaransa mane otelie kod jatend piny William Ruto. Okang' makamano ne oketo lwasi bedo maliet e chuny boma ma Nairobi kobila dhi nyime gi pedho jong'anyogo. Apaya duto mane dhi e kar romo ma KICC ne odin kendo arita kwe orid mokalo. If French is interested of genuine partnership with the Nairobi, what has happened in Ouagadougou, what has happened in the Sahel region, we know for a fact that there is no development that has happened in West Africa. What have they done to the Sahel? What have they done to Cote d'Ivoire? What have they done to Gaddafi in Libya? That's the heritage of French imperialism, not in the 19th century, not even in the 20th century, that's all in the 21st century. That's what their face is like. Moko kuom weche mag siasa mamoko matimore e piny maru nikod milimili moko ma igi jopiny nyalo dwaro winjo kendo ketogi mamor. Odiechieng' ma kawuono wawinjane gima Walter Nyambaga olosonwa e chenro mar Masakoit.
Wachak gi erokamano. Erokamano dogo gi Kisungu. Nang'o? Nikech nitie joma dongo ne gi erokamano mokwinji dhoduot. Ng'at maber ne to winj ng'at mok dwar bowe. Waweyo. Kwani? Hii ni maneno gani sasa? Amilo, koso iluo. Nyasachi elan kiko bwaga. Junet, iwinjo? Kuna chura wanapiga kelele hapo kwa maji. Hiyo chura hawezi kuzuia ng'ombe kunywa maji. Nyasachi elan kiko bwaga. Sisi tutaanza msemo wetu ya kusema ngope. Wachliel tek. Jotelo uchung ukao jogu dhigo. Nyikal, losane. Walked there to Senator Ojienda. And I asked him, these people came with you. Can you tell them to stop? To stop. Senator, were you able to stop them? They nearly killed my son. Nyongo ginitek dwaro wer. Na tukae na moja, amani na uhuru. Bwana Yesu asifiwe. Aya, Ruto winjo ni sani ni matek. Ati kuna mtu mwingine ananiambia ati lazima niende nimpigie magoti. Mondo itimango. Ati mimi nimpigie magoti nioshe sufuria na sahani kwake. Ai, adier. Ati nioshe sufuria na sahani kwake. Ginitek madhe ichung kon mane. One time. Hapa ni one time. Two time. Hii ni maneno gani sasa? Yawa. Wewe Kasongo, kutafutia mtu jina ati ni kazi. Wewe kuna siasa unajua? Kazi yako ni matusi. Na utajua mimi najua siasa ukiwa Sugoi. Hiyo ni kukosa akili. Hao ni watu ambao ni wale sisi huita washenzi sana. Indoro jodolo majod bura. Sisi tutaendelea kukuombea. Mimi nimefika hapa kwa sababu ya Mungu. Na ninataka nikuachie neno la Bwana. Kosowa penya mita. Hapana. Mokwongo wan jokanga. Negin nyithi Sinakuru Kukulubanga madogna. Adieri kose ok adieri. Nyakwar Sinakuru Kukulubanga. Mano kwaro masie. Ibedi nyakwar Sinakuru Kukulubanga walunyi. To koni lang Masai ni to gilang Turukana, gilang Teso to nyithi liolo tich diyang. Ibedi kata wadi gi Sinakuru no. Kata ibedi Sinakuru no ini wuon walunyi. Opio Pokboni ma wuod Sinakuru Kukulubanga madogna mkocha. Emo mi anyisi ni an siasa ni asome. Walunye koso kwalunye. Lonye nago. Mago ema sako it kod Walter Nyambaga. Aya, wakawiyweyo matin kawaduogo to wakelo ni weche tuke. Mondo mi yud wer mar lerno rien kaka skiza tune mari di *860 *419#. Parni Ramogi TV eno jotumbe duto. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi ming'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design tani ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mipokni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi.
Wuoktich ka wuoktich, yawuot luo ting'o duondgi malo ka piny luo chiko ite. Aha, chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Juang en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'no. Morindo yo. Nyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamaneno. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kaliesto. Kapok wakelo ngolo, wapuonjwa ni timo Ma en Macnan. Gedo mag pewe mitimo gi sirikal mamalo e kor gwenge ma pachoka en okang' mar neno ni mich mag rowere obede ong'ala ma mbele, kaachiel kod keto Kenya okang' mar bago tuke madongo kaka mago mag pinje mag Afrika mochan higa manyien, kanoloso e kinde manotimo limbe mare alap tuke ma Kipchoge Keino e boma ma Kapsabet. Jatend migawo mar lweny Soipan Tuya olero ni gedo mar alap ma Kipchoge Keino biro konyo gwenge ma kono nyayo talanta mag rowere kokalo e tuke mag adhula kaachiel gi mago mag ng'wech. Igeno ni gedono dhi rumo e dwe mar 12 higani. Of the 10,000-seater stadium, which we are focused to finish by December this year, if we give our athletes that support, ensuring the right infrastructure, how many more champions are we going to produce, not just from Nandi, but from our country? I think it is many, and we are going to give our young people a chance at exploiting their talent. We have agreed that as the rains subside, that the contractor will then have to compensate for the lost about 2 to 3 months that has been lost courtesy of the heavy rains, and that they will work 2 shifts. That means that they should be able to prepare to work 24 hours to ensure that the facility is concluded in a time. Club ma Tottenham Hotspur chunygi gudo ne dok e lig ma